kawuoye pesa ma wacho cha eni bath pesa no kendo waonge kod yore magwa mag sugar sector okethore makidhi chako kata gi ndhiwa mibida olo Muhoroni Chemelil nda olo Nyando sugar belt nderni orumo nyaka area apart from Kakamega mane Oparanya notemo moloso nderni koro pato gima wan go gi konyruok sani ni kata ok jok mapuro niang koro wan gi pesa madhi open wa up sugar roads kendo wan tiere kod pesa bende madhi support research kuno bondo ndikeji iwinja research ondiko ji kendo pesa no bikocha biro mochako olos godo nderni bende open up ohala not only niang kende open up communication network within the sugar sector kendo same pesa no bathe bende nitie percentage madhi konyo rehabilitations mag factory chewagi giringo ga kata gi operate bang igachiel to nego beni giloro ka gitimo maintenance nyaka ne keth sugar board Joyce gi jopur yang duto mawinjowa kambe wa osebedo ka themba kambe wa Muhoroni Chemelil Soni Nzoia osebedo ka themba nikech the national budget mar agriculture duto te koriw to nyochi miyowa mathin kabisa under sector mar niang koro biro mar act ni sani wan kod pesa mana mar specifically regulate the sugar industry to achiel kuom ber bende mochako konywago mukelo Joyce wan kaka riwruok mag jopur niang wasebedo ka wakedo ne jopur makata sama wuoyo kodi ne wacho ni kes nie court osechuno wani wachoko mana pesa kuom well wishers mondo waked ne godo haki mag jopur niang koro ka bende for the first time act ni okelonwa pesa manyiso ni riwruok mag jopur niang bende dhi yudo percent abich kuom pesa no mochoki tiende ni coordination mar advocacy mar jopur niang koro dhi malo wasebedo kwa time Joyce to kosebedo mayot to run organizations without funds nikech members matin mamiyowa pesa to support the activities to kochopo kama koro chopo kama nyaka koro sukari yomo mawa oko maketho sector marwa nochuno mondo wadhi e court Joyce an kaka Atiang wago bura Chemelil wago bura Mberere wago buche Muhoroni wago bura nyaka Nzoia ka jopur chokonwa pesa mondo wadhi wachul court case court mondo wachungo do sukari maoko omiyo nyalo wacho ni eno ndam riwruok mag jopur niang sani bende kanche wan gi minister dwe mokadho omiwa thuolo mag riwruok mag jopur niang mondo olos gima iluongo ni an apex body wasebedo maonge kod an apex body tiende ni pesa no tidhi kele e bwo apex body nyiso ni KASAP Kenya Association of Sugarcane and Allied Products Federation gi KESGA dibedo piny mondo olos riwruok achiel kinda mor ka wuoyo odiochieng' ma kawuono ni to actualize the act Sugar Directorate oseluongo bura tich abich tarik 15 mondo many way forward ni consultation on the Sugar Act now ere gimonego japur tim ere gimonego riwruok mag jopur tim ere gimonego millers otim in preparation for elections and enactment of the act mwadwaro ni mondo tim not later than dwe mar